Ang'e ni kawuono wadwa ng'iyo tim mikete ohala, to mana mar ng'eyo ne joneno magwa, ere pogruok e kindgi? Wan gi okumba e okang' mopogore opogore. Mana kaka iwachono, wan gi health insurance, mano madhi korka yore mag thieth. Wan gi general insurance, wan gi life insurance, to kendo sani be wan gi micro insurance. Koro kawuoye e wi okumba gi, general insurance basically gin insurance covers ma kata okumba, gin okumba mikawo kendo gin okumba michulo higa ka higa, to hiki chakre mana sama idonjo e okumbano. Kachiwo ranyisi, kapo ni achiw ranyisi gi mtoka, iyudo ka okumba mar mtoka gin e bwo general insurance. Koro e general insurance ka iyudo kikawo okumba mar mtoka, to kichule sani to odhi nyaka higa mabiro odiochieng' kaka maka makawuono eka orume. Koro mago ni under general insurance. Then wan gi okumba miluongo ni life insurance. Magi mainly iyudo ka gin savings plan, kungo, kuonde mikunge. Ing'e ni kungo ok inyal kungo ne higa achiel nikech itemo ng'iyo ngimani ma ndalo mabiro. Koro ndalo mang'eny, life insurance iyudo ka gin gidhi higa mohingo achiel. To mano e gimomiyo iluonge ni life. Moko dhi nyaka higni 18 nikech idwa kungo mos mos. Nachiwo ranyisi kachako ni iyudo ki ikawo okumba mondo kinde ma nyathini dhi e skul kata ochopo e okang' odonjo e okang' machielo, kaka odonjo e skul sekondar, iyudo ka idwaro ni okumba ni mondo okonyi e kindego. Koro iyudo ka poni ikawe kaka sani, maybe onyalo bedo kata bedo higni 10, higni 5, luwore gi kaka winjruok ni gi kambi mar okumba no gi nyalo ni bende. Erokamano. Nitiere oganda mosebedo kaneno kata paro ni kawo okumba kat gi insurance company samoro bedo nengone tek. Gik ming'ado samoro giwacho ni ng'eny. Koro thothgi